do ka mazingira ne kata alwora ne en weche mag airport. Aparo gima osenyo wa kata mana career choice ka kata yiero courses manyalo konyowa. En gima miluongo ni peer pressure, peer influence. Nikech an anyalo paro nadwa nabed lawyer, nadwa nabed journalist, nadwa nabed a doctor. Sana nadwa nabed doctor. To ka result nobiro ambe no chapa mana ka result nobiro ni pap. Wambe no yinyo anya kaka winjo yinyo Dalton kawuono ni. Ma adi ma penjo ngama ne chulo na fini to ba nyalo nuoyo. Me nyalo miya second chance. Nikech ma koro otamo wanga. Koro bang mano to ngano no ngisa ni anto koro aonge pesa machaka chulo ni kendo koro manywa way out. Aparo ni anabedo dala 7 years igni abiriyo kapok adhi e college. Ma biro Nairobi ka abiro gi form 4 certificate. To kawuono form 4 certificate asetane into PhD. Tenenia giko mar dhano en mana mindset mari. En mana wika. Dalton pod nyalo timo kata mana courses moko ka wacho ni mazingira ka en gima ndege no emana berne. Nitie courses mang'eny aerospace ka nitie air traffic control mago pod nyalo timo gi grade no, nitie ground staff operations pod nyalo timo gi grade no, nitie aviation safety security pod nyalo timo gi grade no. Koro gima dwaro ni Dalton otim, abiro manyo thuolo koyie mondo abed kode mondo akonye gi kata mana university kata mana colleges monyalo time course no. Then obed gi vision, gimolongo ni vision maono. Tiende niya onyalo miyore thuolo ni igni 10 mabiro Dalton dwa bedo ng'a. Kata igni 15 mabiro Dalton nya bedo ng'a. Nikech ing'eyo en manyaka kawuon en manyaka timo uamuzi no. Owach ni yawa ka koro nyaka chung malo. Kama antie ni koro nyaka chung malo nikech ka no okanyal dhi kacha kawuono nikech grade na odinona. To grade na ni nitie kamo yawo na kendo. Ntiere ni Dalton nigi ofungu monyalo yawo go, en gi key monyalo yawo go gate ma kumodwa dhie in 15 years to come. Gima dwaro ni seche moko kata wa advice nyithindwa otimo. Tiende ni nyathi ka nyathi nyaka ng'eni what is my purpose. An kaka an adwaro ang'o e ngima ka. Kata ang'o momiyo Nyasaye noyie owena thuolo mondo adag e piny ka. Mano the first thing gima mokwongo ma ng'ato ka ng'ato kata Sharon in kaka studio ka gima omiyo itiyo gi Royal Media ka en ang'o midwa achieve by the end of the day. Ma e gima omiyo seche moko iyudo ka wapush nyithindwa, iyudo ka janyuol wacho ni I'm a lawyer, imbe nyaka ibed lawyer. An japuonj nyaka ibed, antini japuonj kia ng'ano japuonj, imbe nyaka ibed japuonj. Ok wanya dhi direction jokama. Nikech ka ji obedo jopuonj te, kata ji obedo lawyers te, apenji, ng'ama biro timo welding? To ng'a gini mabiro konyowa fixing parts mag geche, kata mechanical engineering. Koro tiende niya, we are gifted different. Lakini omiyo Nyasaye wacho niya, in kod an, akaw gift nano to kwa kelo gi pamoja to anyalo era gera pinyi kendo mabindele. Dalton nigi thuolo makende mar bedo ng'ama duong' e Kenya ka, to ok e Kenya ka, e piny ngima. Ing'e ni an kana chako kata mana mentorship ni kana chako. Ji penja ni to mana mentorship ni obro chulo ni rent. Koro ne gikia kuma dwa dhiye. To nikech na ase realize ni to what is my call? Luongna Nyasaye oluonga mondo atim ang'o e piny ka. Nyasaye oluonga mondo aber ngima jomoko. To ngima jomoko ok diber ka in mokwongo pok ibero ngimani. Koro nachako gi bero ngimana e weche mag somo. Emomiyo nachako gi certificate kadhi kanano ma koro achopo kama antieni. Sani koro an go opportunity kata gi nafas mar bero ngima jok machielo machalo kaka Dalton. Anyalo mako bade, anyalo wuotho kode nyaka chieng' moro tiek university. Kosetieko to hembo chako mako bad ng'ato kamano. Mano gima watimo. En mana gino mara ni Dalton bro yie mar mondo mi mak bade.